Odio machielo nyakorom gajuang en geno mara nerio makare machiegni chone mara many piny en wuok tich tarik 15 dwe no mara 2024 kaka pile wa ikoni mathoth ka bende wan gi kidienje ariyo e cheno ni mara many piny mokwongo wa ikoni weche manyien mago motuche pacho kare okinyi ka bende mathoth osebedo katucho mago mag siasa kachiel gi nonro mabende dhi mbele kotendre kod ringre oganda mabende osebed kai kwanyo kendi golo e kar puko taka makware duto e kidienje mokwongo mara many piny e kabange ang mabed kanyo gi twak gi jalony wechego magarita mano Eric Okeyo mabende dhi chopo studio ka mondang wago e mbaka kotendre kod wechego koro luoro wach mar kwanyo ringre e bugo mataka mantiere kware mago e kidienje mar ariyo to mokwongo kaka pile magi thondweche. We have this morning arrested the prime suspect, already identified to you guys by the Acting Inspector General. Obila omako achich maitudo gi nek mar ji maringre gi oyudi e taka makwari kae kinde no kwan ringre ma osegole e taka no chopo 11. Wale ambao wanaleta pesa sijui kutoka wapi ati kujaribu kununua fujo tutawakomesha. Jatend piny Kenya William Ruto koro seori ruog Ford Foundation ni ema siyo ng'anyo marawere osebedo kabago e pacho ka. Yuak kendo giwuok oko mar yudo ne family mar Denzel haki margi. And we want to tell the government that we will not take it lightly. Rawere makarachwonyo timo rapar ne Denzel ma en achiel kuom rawere manyocha ong'anyo nyaka e od bura to gikone okwany kawo tho. Machiegni nyakorom gajuang kaka pile waroko pache chendo ni mara many piny 2 3 6 nono e namba mar ote machuok bende wantiere Ramogi TV KE mbuyo mar X Ramogi TV Kenya YouTube kachiel gi Ramogi TV mbuyo mar Facebook kama bende weche gintiere achiel kachiel wan gi jaloko mar Wilson Ochuka nyinga Lydia Okeyo machiegni. Obila mago kwach kich wacho ni gisemako achich mitudo kod nek makoch mokelo yudo ringre ji e kar puko taka makware. Ogai mar kwach kich Mohamed Amin olero ni achich Collins Jumaisi Alusha ne okwongo nego minode higa mar 2022 kapok onego wakeni mamoko makwan gi duto koro 42. Kaka jafom mar Walter Nyambaga lero no penjo mathoth pod luoro wach mar nondono ka jopiny dwaro ng'e adieri ewi achijno kod weche maluoro wach ringre ma imedo yudi e kar puko taka makware. Collins Jumaisi Kalusha e picha mar jago mogai mar kwach kich Mohamed Amin okoni achich mitudo kod nek makoch ringre ma iyudo kar puko taka makware e log tich mar kwach kich ma Kiambu Road. Ogai mar obila e yor kojolo Douglas Kanja kod Amin Mohamed golo twak machiwo penjo mathoth maloyo duoko kuom oganda. Early this morning at around 1 we arrested the prime suspect named Collins Jumaisi Harucha. The suspect was arrested at Soweto in Kayole sub-county this morning at around 3 a.m. Obila kone gimdhi achijno Soweto Kayole kendo dhi kode ode man kware magikoni en mita 100 kowuok kanyo maiwite ringrego. Upon arrest of the suspect, he led our officers to his single-room rental house in Kware, which is located about 100 meters from the crime scene. Dalachiel bango bila kone jo Kenya negedoro ndalo 21 mar timo nonro sani koro weche lokore. Kendo gikoni achich Collins osenego ji 41 magin mine moting'o nyaka min ode e higa mar 2022. Penjo en ni to bang' nego min ode bende jodala gi min ode ne ochich ni nyargi olal kendo go lipot kobila. To bende obila ne okawo okang' koponi lipot makamano nege yudo. The suspect confessed to have lured, killed and disposed 42 female bodies at the dumping site between 2022 and as recent as last day
11th of July, 2024. The suspect alleged that the first victim was his wife, namely Imelda Judith Khalenya, whom he struggled to death before dismembering her body and disposing it at the same site. Gigo ma obila wacho ni ne oyudo e od achijno oting'o koda kabeti motimo kal, kadi mag Airtel, simbe mag ong'we yamo, law maiye mar mine, rabo mar lwedo, to koda kamano mar yunga, omwom, bag matin, selotep, tol, to kod gunia e kind gik mamoko. Obila wacho ni mago nyalo bedo ni achijno tiyo gode timo njore mag nek. Amin koni gibiro chwale do odiochieng' makiny. Penjo pod luoro ni to ere kaka ng'at achiel ne nyalo nego ji mathoth kamano e ode, ma ok jirendene makwarego winjo. Ere kaka ne oting'ogi kodhi wetogi kar puko taka makware. Gino ma okwach kich temo manjo duoko mare. One machete that we believed was being used to dismember the victims. Obilo lero ni achijno noero wakeini kendo ne olombo gi yor kisera kendo rocho ratichgi kotiyo gi kar oko maduong' kapok okawo ngimagi. He confessed to us that with some of the victims, he was able to have carnal knowledge with some of them. Kata doko ni obila mag ofwamb kich pod okone gidhi nyime kod fweko adieri mitudo kod achich. Penjo maduong' ma pod gidore ito oganda kanyakla kod ofwamb kich ni to ere kaka chich ne timo tim makoch kamaendi 2022 nyaka kawuono ma ok ofwenye kata chich kode kod timbe makochgi. Walter Nyamaga, Ramogi TV. Lok tich mar DCI, Nairobi. Kwan mar ringre moseyudi e kar puko taka malora makware Okoro kwa njenga ochopo par to karingre ariyo noyudi kawuono. Matimore kinde ma chenro mar bero kutelegi jabero mar sirikal Johansen Oduor chakore ayanga kendo odhi nyime e kar kano ringre ma City Mortuary. Josephine Mulongo manyocha ochiwo report ne obila ni oyudo lek ne nyamin-gi ni e kar puko taka no en achiel kuom familia ma kawuono ochopo kar kano ringre ma City kod anyuola mare. Geno margi en fwenyo kadibed ni wedegi moselal gin moko kuom ringre moseyudi. Familiagi mabende wedegi molal gin joma nyiri wacho ni dwaro margi en mondo sirikal ma pacho ka oket arita makare ne oganda jo Kenya duto. Kwa dhi mbele Nyakoro Mgajwang' wayudo kanyo ka bende ntiere wechego mabende pod waikoni hang'nwa kelnigi thuolo machuok. Bang' mae kwa ng'emo kuom ote waneno ka Opija Jachuma wacho kanyo ni entie kodwa e chenro entiere Nyamasaria Kisumu kod minode Mama Brighton wacho kanyo ni winjo wechegi o makare kata kamano weche bende koro medo mako dho thoth oganda jo Kenya en mago motenre kod nek ma bende koro oyud mana ringre oganda ma kwan gi sani koro romo 10 e taka makware kar daka Mamukuru kwa njenga e kaunti ma Nairobi. Bende Hibrako Mala wacho kanyo ni lita dieri ka oganda inego kale karo Jacob Omolo Kananga Jakano wacho ni kanek mashaka hola emotamo sirikal nyaka sani poko oyudra tiro ne oganda. Tomato koro gionge kod geno kaka jopiny wacho kanyo ni gionge gi geno gi sirikal. Bende Matara P George wacho kanyo ni en bende en kodwa kata kamano wacho ni ntiere gima gichich go kotenre kod kwan mar oganda mosegol kwari. Wabende wacho ni ntiere kaka piny owacho gi jogo mabende timo nonro nyiso oganda jo Kenya dier kod mago jang mano mokuma pach oganda jo Kenya. Kwa dhi mbele ni jatend piny Kenya William Ruto koro lieko ni nitiere riwruoge moko maya pinje maoko ma osebedo ka chiwo omenda mag siro ng'anyo ma osebedo ka itimo gi rawere thurka ka koro singo kaonegi okang' mager mar chik. Nowe kaunti ma Nakuru kamolieko e nying riwruok mar Ford Foundation na kaka mano mabende siro ng'anyo madhi nyime e thurkae. Elimbe mare kaunti ma Nakuru, jatend piny Kenya William Ruto lieko ne riwruok moro motis ni Ford Foundation ma osebedo ka chwalo omenda ne rawere mar jiwo ng'anyo ma osebedo ka timore pacho ka. Golo negi siem ni gichung tim makamano to kao kamano ibiro kao negi okang' mager mar chik. Wale ambao wana sponsor hiyo violence sisi tunawajua, and I want to call out those who are behind the anarchy in Kenya, those who are behind the sponsoring the chaos in the Republic of Kenya. Shame on them.
because they are sponsoring violence against our democratic nation. Mimi nataka niulize watu wa Ford Foundation watuambie hiyo pesa wanatoa ifanye fujo ndio wapate faida gani? Jatend piny bende osingo ne oganda jo Kenya ni nonro ibiro tim ewi nek mar oganda ma osebedi ka igolo ringregi e taka makwari mantie Mukuru kwa Njenga e kaunti ma Nairobi. Those behind the criminal activity against our children, against our daughters in Kware, all of them, the government of Kenya will make sure that they are brought to book and they are charged so that we can stop criminality in the Republic of Kenya and protect our children, our daughters, and all citizens of the Republic of Kenya. Okwayo oganda jo Kenya mondo mi otegre gi tulo kendo onya kwe kod achiel mar oganda e pachoka ka bende osingo loso thuolo mag tijene rawere ma pachoka kokalo kuom chenro mar gedo mar udi manego gi oyweyo. Hebu kila mtu tuseme we want peace. Pale kwa affordable housing hapa Nakuru tumeweka pesa ya 20,000 housing units ya hapa Nakuru. Tunahitaji vijana wa kufanya kazi pale. Mimi nitakuja hapa Lanet next month. Mimi nakuja hapa Lanet kuja kuanzisha manyumba 2,000 hapa Lanet, na nyinyi vijana mujipange muende kufanya hiyo kazi. Jatend piny ne wuoyo e kaunti ma Nakuru e kinde mano timo limbe te send chungo nyamburko kod chiro ma oger manyien gi sirikand kaunti ma Nakuru, limbe mano otene gi jotelo mamoko kama oting'o jalupne Rigathi Gachagua. Moko kuom jotelo mamine ma otelnegi kod jakom riwruog Governors Anne Waiguru dwaro ni tim nonro ne ruodhi mantiere e alwora mar Kardak Makware kaluwore gi masira mar konyo ringre ji motimore kata kano Makware. Ka gilose kar kano ringre ma City Mortuary e buore Nairobi, minego oseo mokalo nek makoch mar mine magikone kwany ringregi e ogundni. We can make sure there's some money put aside for this kind of information and this kind of arrangement, so that going forward we can also deal with femicide and other gender-related crimes that seem to target certain gender, so that they can stop. And we believe that will be the way forward. We also hope that from here we're also going to know, was it this one singular suspect who has done these crimes alone, or could it be a group of certain people or certain persons? We hope that we can get to the bottom of this problem and really take this opportunity to condole with all those families that have been affected. We say that we want enhanced systems and we want to have the security of women, because we are not also secure as women. Those women might have been killed today, but which woman is next online? It can be me, it can be you, and so we want to say that women's lives must be protected by all means and by all costs. We are happy that government has come in swiftly to start finding the perpetrators, but we want to say that this is not the work of one person. We need from the SIM card information, we need from everything that has been traced, to trace the perpetrators, because it is so sad that someone who have killed 42 women was still out there on the streets roaming. Who was going to be next? Rawere ma kar chung'od bura ma Karachuonyo kaunti ma Homa Bay no bago nyasi mar moko misuma mar paro japuonjre mbareny ma JKUAT Denzel Omondi manoyudo ka otho e kar kware moro Juja bang' ng'anyo margi mar kwedo paro mar chik mar omenda 224. Jafo mar Walia Beach ntiere kod ler koa e kaunti ma Homa Bay. Rowere go mane ochokore kar romo mar Laura Chuonyo oko mar boma ma Kendu Bay ne oting'o misuma moro kamoro e lwetgi mar nyiso kuyo margi kaluwore kod nek mar Denzel Omondi, ma en achiel kuom rowere mane omuomo modonjo e od bura e kinde ng'anyo mar rowere mar kwedo paro mar chik omenda mane obagi dwe mokalo. Rowere go ma gin jopuonjre masomo e mbalariany mopogore e pachoka bende ne oting'o bandera mar piny Kenya e lwetgi ka giwero wer mar piny Kenya kata national anthem ka giparo japuonjre no. Ne gikwedo nek makoch mar nyawadgi no kendo giseyo obila nek We are here to demand justice for our murdered son, Comrade Denzel Onyango, who was murdered in a very inhuman manner in Nairobi. And we want to tell the government that we will not take it lightly.
ok nyithi skul kende. An kaka ker mar nyithi skul amor ni wan nyaka gi vijana mowuok kuonde wabiro mondo wamok msoma mondo watim rapar mar Denzel. Ok wane tulo, ok wane lweny. Ng'ata mane tim tulo ne kwanye kaka en owuon. Rowerego ne okoni ng'anyo ma gitimo e pachoka en mar kelo lokruok e piny Kenya kendo giseyo obila kuom tiyo gi teko mathoth e kinde mag ng'anyo ma osekelo tho mag rawere mathoth e pachoka. We all know that Denzel Omondi was murdered because he stood so firm to reject the recently rejected draconian, spiteful and punitive finance bill. And we are telling the government that the family of Denzel is demanding for justice. Comrades, power! We must demand for that justice. We've come out here, we are bleeding, our hearts are bleeding because one of us was found dead in a pool. One of us was murdered in cold blood. Okber nwalakini youth yuak kendo giwuok oko mar yudo ne family mar Denzel haki margi. Geramoni ok gibidok chien e chenro ma koro rowere mag Gen Z dhigo nyime pachoka mar kelo lokruok e piny Kenya. Jaod bura ma Karachuonyo Adipo Kuome manoriwore kod rowerego eko e moko misuma mar paro japuonjreno ne oseyo mokalo piny owacho kuom tho mar japuonjreno mane okoni nyocha en japuonjre ma wiye bith mokalo. Akaw thuolo ni mondo ago atim mos ahinya ruok makende ne jo Karachuonyo wetega. Atim mos ahinya ruok ne George Giben Sel, kijana mathin mowito ngimane. Samo owinjo no witi ngimane. I condemn. Kendo awacho niya, lit ndi mondo ng'at moro mang'ungu ma bende kamoro nigi nyithindo mana kaka Mr. Onyango ma nyathine idhi iki. To kata kamano endo beduru gi chir. Cause momiyo Ben Sel onindo in a cause for Kenyans as a whole. Rowere mag Gen Z nochokore kar romo ma Laura Chuonyo kaendi kama ne gimoke msuma ka giparogo japuonjre Denzel Omondi mana achiel kuom rawera mane onegi e kinde ng'anyo ma rowere timo e pacho kaendi. Chenro mar yiko Denzel dhi nyime ka rowere kaachiel kod famili mare kwayo ratiro nyaka ne neg wuodgi. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Jatend piny Kenya William Ruto olieko ni chenro mar kazi mtaani koro duogo. Ruto ne lose kaunti ma Nakuru kamowacho ni osechiko ite kendo winjo ywak mar jo Kenya madwaro ni duok chenro no kendo ochano maneno ni ochakore juma manyien. Pani ma en chenro manocha gi jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta to kata kamano nochunge higa mag 2022 ka sirikal manyien ne wacho ni ne itiyo gi chenro makamano. Mariako mwandu Uganda jo Kenya. Katika kupanga ajira ya vijana. Hapa kwa hii bus park mtapata ajira. Pale kwa soko mtapata ajira. Pale kwa affordable housing. Hapa Nakuru tumeweka pesa ya 20,000 housing units. Ya hapa Nakuru tunahitaji vijana wa kufanya kazi pale. Mimi nitakuja hapa Lanet. Next month mimi nakuja hapa Lanet. Kuja kuanzisha manyumba 2,000 hapa Lanet na nyinyi vijana mjipange muende kufanya hiyo kazi. Pale tunahitaji architect, tunahitaji plumber, tunahitaji engineer, tunahitaji electrician, tunahitaji hata watu wa mkono. Pale tuanze kujenga kupata ajira vijana wetu waweze kusonga mbele. Vijana wa Nakuru mko tayari? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Si tulikubaliana kazi ni kazi. Daka na para koda uchiel bang sa achiel marodhiambo chendo en ramany piny erokamano kuom medo kete mana Karamogi TV kapok okawo yo mokonga singo kawo moko kuom pachi kanya korom gajwang. Pastor Collins Odindo wacho ni en kod chendo kaka pile entie Kayole e county ma Nairobi. Wach mar neko wacho ni sani koro medre makoro ok ber. Joarita kwe osebedo ka koro yulo e tich margi. Ere kaka ng'ato nyalo bedo ka nego oganda mathoth kamano ma ok ofweny kuom thuolo malach kamano. Sirikal nyaka koro wuog oko marito ngima jo Kenya. Mano Pastor Collins Odindo kantiere wengo makayole. Pastor Mondi Otiche marge monyore wacho kanyo ni gin gi jaode mohero Sara Tieno. Mano nyaseme gi Archbishop Odhiambo Gura gi Samuel Atongo gi Bishop Samuel Atongo giduto gintie kodwa e chenro gimoro ahinya gi chenro ni maramany piny. Chief Abiola Janyang'oma Kogelo wacho kanyo ni entie kanyo lakini wacho ni kiny chal ka gimo ganda ikore ne ng'anyo mano pache. Ezekiel Odera wacho ni entiere kodwa kae oya Ngui Karungu wacho ni Kenya kae miriambo ema osebedi kinyiso ganda jo Kenya
mano pache. Jacob Omolo Kanongo Jakano wacho ni en bentie kodwa ka kendo mora ahinya gi chenro neno kanyo ote mar Faith Mzomo kantiere Malindi wacho no seche ken kaka pile kata kamano rito mana twak mano mar rameny piny kata kamano wacho ni koro jatend piny masani ne paro ni jatend piny mano keto kazi mtaani ne oko paro makare. Wacho ni jatend piny masani koro sepuonjore e yo matek ahinya keto gik moko e lai makare kaeto wacho ni kiny haya waonge gi chenro makawano Faith erokamano. Collins Omolo wacho ni Denzel oyue gi kwe. Lydia War wacho ni entiere kodwa e dala ma Kisii. Wacho ni wach mar nek mar nyidendi lit ahinya. Wacho ni owinjo bed ni oyudo ratiro ne gin. Eno bende Frank Machonne kantie Mombasa. Frank wacho kacho ni Mombasa weche gi ler ahinya. Jatend piny Ruto odok e campaign tayari. Wacho ni singo ma ok chopi osingo mana ni wametenga gibro timo to girito kaka kijende neno gimose tema gitenda jatend piny Kenya William Ruto mano bende mana pache Nyakorom Gajwang. Elvis Odhiambo obilo kawuok Garissa wacho ni gin kayo gi Thomas Obuya wuodo Riro Nyaguok kaeto wacho ni gijaode Docas kod Festo News Maramogi TV ema wacho ni nyiso gi kaka weche timore kendo na chiel kuom gigo mane wasingo ni Nyakorom Gajwang mar bedo wangi kod iti to mano bende watimo. Sheni Otieno wacho ni en kanyo gi rafiki wod Ligala Kabiero gi Sharon Achieng duto gikete mane Ramogi TV wayuo matin Nyakorom Gajwang waduoko mathoth kekidhi mabor ma en rameny piny. If you're flashing I am here and I'm not calling back, it is because I am a runner and I ran out of airtime. New on View Sasa, Jalis Lekong. Due to public command, I come to real life now. A marathoner who can run through your ribs with his humorous lines. Even when I met my wife for the first time, I ran out of words, I ran out of breath, then I ran crazy for her. Now I jump into conclusions. Enjoy these hilarious and entertaining stories of Jalis Lekong. Exclusively on View Sasa. Thank you very much. Karibu tena, asante sana. KCB Mobile Loan ni mkopo flexible kabisa na kwa viwango nafuu. Pata mkopo hadi milioni 1 kwa kiwango cha 1.2%, ulipe ndani ya siku 1, siku 7, siku 14, siku 30 au mkopo wa muda mrefu hadi mwaka 1 kwa viwango nafuu. Kupata KCB Mobile Loan bonyeza *522# au tumia KCB app leo. KCB, for people, for better. Sheria na masharti kutumika. Inadhibitiwa na Benki Kuu ya onge wach. Donge wan garusa yodni koro wan nyaka wabed gi mor matin. Koro goura goya koko to jite obed gi mor. Kawuono iriwa arus to koro neno ka in pod in gi ich wang'. Saraba Naga Amrista Anabiro kanyo Sarabjit. Torugi mage. Weche manyien. To chuny mbaka en nyiero, ywak kod muodo lak. Matwak kod duond jopiny. Nyakorom Gajwang machiegni neno weche manyien. Ma en rupiny kod mbaka oromo. Ramogi TV. Machiegni kendo Nyakorom Gajwang ma en rameny piny wadhi mbele gi weche manyien.
Kata obedo ni nengo mar mauta ma olandi tinende olwar kipimo gi dwe mokalo, ng'uro bedo mar gima omiyo piny owacho medo gi Sh7 mar osuru mar kongo nderni. Mano motis ni Road Maintenance Levy. Osuru no medi kowuok e Sh18 nyaka Sh25 kar doko ne joma mokalo. Jo Kenya no kawo pachgi ka thothgi ne ywak ni ok gimor gi osuru ma kamano. Jafwambo marwa Sharon Ong'ao ntiere kod ler mathoth. Elendo margi magichiwo chien tarik 14 mar dwe ka dwe. Duol mar EPRA tinende ne olando nengo modhi manyien mabiro teo piny Kenya kinde thuolo mar dwe achiel mabiro. Nengo petrol nolwar piny gi Sh1, diesel nolwar piny gi Sh1.50, ka nengo mar mauta mar taa nolwar piny gi Sh1.30. Nengo mabiro ringo kuom thuolo mar dwe achiel nyaka chien tarik 14 mar dwe mar aboro. Kaluwore gi nengo manyien, jodak ma Nairobi biro nyiewo lita achiel mar petrol e nengo mar Sh188.84. Diesel gibiro nyiewo nengo mar Sh171.60. Ka lita mar mauta mar taya buore Nairobi ibiro nyiewo nengo mar Sh161.75. Kata bed ni nengo modhi nolwar piny, ywak pod nitiere kaluwore gi medruok mar osuru ma jopiny osebedo ka golo mar loso goda peini. Osuru makamano nomedre gi Sh7 kawuok Sh18 nyaka Sh25. Medruok manonene kinde thuolo mar dwe mar 6 nyaka dwe mar 7. Medruok mag osuru miloso goda peini neno kata bed ni okenge mag choko pach jopiny osebedo ka dhi nyime kor gwenge ma pacho kae. Motelo ne wuok e apisi manen jatend migawo mar peini Kipchumba Murkomen juma mokalo nosingo mar winjo kendo keto e tim dwaro mag jopiny. In the ministry will provide leadership. We are going to think and we will come back to you with solutions that will not transfer the prices of fuel, make it higher than it is at the moment for the people of Kenya, because we have had you. The views that the people are saying we don't want it now is part of the answer. That answer that people are saying we don't want extra levy now is a good answer. Emilomeno Murkomen ne wacho ni piny Kenya nitiere gi rem mar bilion 78 mar losa peini e hiko omenda mar higa mar 2024, ka igeno ni omenda makamano dhi medore nyaka Sh bilion 315 e hiko omenda mar higa mar 2028-29. Magi duto Murkomen ne owacho ni en kaluwore gi yarruok mag peini ma pacho kae kowuok kilomita 166,451 e higa mar 2016 nyaka bor mar kilomita 239,122 gi sani. E tok mare gi od fwambo mar Citizen, jaod bura makathiani Robert Mbui osepinyo wacho kuom keto tim medruok mag osuru miloso goda peini kata bed ni twak makamano ne ok opuodhi gi od bura mamalo. The government as constituted does not have the mandate to increase fuel levy by a whopping 7 shillings without Parliament's approval. I mean, this should have been a Gazette notice indicating that position, and should have ended up in the Committee of Delegated Legislation in the National Assembly, a committee that the Deputy Speaker chaired in last Parliament, so that is approved by Parliament. Elimbe mare e county Nakuru, jatend piny ne osingo ne oganda mapacho kae ni piny owacho ochanore mar neno ni nengo modhi okoidho. Komedo lero peini mamoko magido magegi ibichak machiegni ni. Zile barabara kama ile ya Mauche kwenda mpaka kule ambaye tulitengeneza, kama ile ya Elementaita ambaye ilifariki hapo njiani kwa sababu ya potholes. Sasa tutakuwa na pesa ya kutengeneza hiyo kwa sababu tumepanga mambo ya levy, na hiyo levy tumepanga kwa utaratibu ndio isiongeze pesa wananchi wanalipa pale kwa petroli ama kwa diesel. Osuru mosebed ka ijuogo jopiny mar losa peini ne oket tok chik mane okadhi e higa mar 1993 mondo ogundh godo apeini ma pacho kae. Omenda makama osebed ka itayo gi bod mochung' ne peini e pacho kae chakre higa mar 1999. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Jopuonj mag junior secondary county ya Migori geto tiyo machiegni kod migawo mar somo e bwo piny owacho mar kaunti ya Migori, mane ni jopuonjre mag junior secondary otiyo kod kuonde tiegruok mag tije mag lwedo maong'ere kaka vocational training centers, sombgi mamoko. Ma biro e kinde ma skunde mathoth mag junior secondary onge kod gi tiegruok makare kaka laboratory kod mamoko.
Nok mar gige tiegruok makane jopuonje mag junior sekondar osebedo achiel kuom gigo mosethiro chenrogo mag somo e skundegi. Jopuonj mag junior sekondar osebedo ka ywak nok ginyal chiwo tiegruok makare ne jopuonjre nikech nok mag gige somo madwarore. Kaka okang' mar neno ni jopuonjego mag junior sekondar yudo tiegruok makare, jopuonje mag junior sekondar ka okalo kuom riwruok margi e kaunti ma Migori koro geto tiyo machiegni kod piny owacho mar kaunti ma Migori ka okalo kuom bad migawo mochiwo wechego mag tiegruok mag tije lwedo ma ong'ere kaka vocational training ma chiwo tiegruok makare ne jopuonjre. Koro wakwayo ka the county government can help and incorporate through the Ministry of Education to realize this. It can be a dream ma jowa duto te biro morgo nikech nyithindo gi koro watiago gi e yo midwaro. Machalo kaka labs pok oger to mae king'ini en tiegruok. Koro gapni gineno ni ka watimo kodgi twak to Migori County Government nikech en gi vitex mabeyo e Kenya ka mangima, actually among the abich motegno e Kenya mangima. Wanyalo dhi to wa revise our policy mondo wati kodgi ka gina registered group mondo mi ka giyudo thuolo to gikelo nyithindo somo. Jopuonj mag junior sekondar geto tiyo kod kuonde tiegruok mag tijego mag lwedo ma itayo kod piny owacho ma kaunti ma Migori maromo 27 e kaunti ma Migori mangima. Collins Gauria ma jatend jopuonj mag junior sekondar e sub-kaunti ma Suna West wacho ni kuonde tiegruok mag tije lwedo ma itayo kod piny owacho ma kaunti ma Migori nyalo konyogi e chiwo tiegruok ne jopuonjre. Adwa kwayo county mag government especially kama ma Migori mondo neni gi equip level mag tego rieko especially kaka dispensaries kaka TVET mondo gibed kod jogo ma jotiek moromo kaeto gibed kod facilities bende midwaro mondo nyithiwa manie level machien gi especially in grade 7 and grade 8 now matimo pre-technical courses mondo giyud that knowledge and skill those TVETs. Apisa maduong' e migawo mar somo e kaunti ma Migori Ngero Sodhiambo mane wuoyo kinde mane ochopo e romo mar jopuonje mag junior sekondar e sub-kaunti ma Suna West ne wane gidhi loso chike madhi chiwo thuolo mondo jopuonjego mag junior sekondar oti kod kuonde tiegruok mag lwedo ma itayo kod piny owacho ma kaunti ma Migori. Gibiro at a time ma our Department of Education sani koro loso policy mar Vitex. Omiyo ka His Excellency the Governor oseyie to wanyalo ketogi e that system mondo mi gin be gine kaka ginyalo benefit nikech gin bende gin taxpayers. Komachielo jopuonjego mag junior sekondar e kaunti ma Migori pod ywago midhieche mathoth ma pod thiro somo ma oting'o nok mar jopuonj, chudo matin kaachiel kod mamoko. CBC kaka en sirikal pok obedo gi yangruok kendo nyisruok ni to en yo mane ma gibiro time godo bang' kosewuok e primary ka modhi e grade mar 10, 11 gi 12. Merging of the subject ma gitimo pok gikelonwa curriculum design gi podonge books manyalo puonjo godo podonge koro matin ni puonj maber man kat podonge. Penjo maduong' mabende jopuonj mag junior sekondar penjo sani en kuonde ma jopuonjre madhi e gedo chiko dhi somo kagwacho ni nyaka sani onge ikruok makare moseketi kod piny owacho. George Juma, Ramogi TV, Migori. Moko kuom joriemb nyamburko mag taksi matiyo kod mbui obago ng'anyo boma ma Nairobi mar sundo kembe maggi mondo mednegi yuto e chudo ma ichulogi gi jowuoth. Joriembogi okonegi duto girucho mbui mag kembe magisebedo ka gitiyo godo e manyo tich kaka achiel kuom yore mag manyo ratichgi magikone ok osebedi ka idewo kod jotendgi. Kembe maderepegi ng'anyo gin kaka Uber, Bolt, Little Cab kaachiel gi Farasi. Gikone ok gibidok e tich nyaka chop winj dwachgi. Unapata mtu ni civilian ako hapo anakuambia leta ngiri 10. Kwani ulikuwa umemwekea hiyo ngiri 10 anakuitisha? Alafu kidogo tu hivyo akikupa pesa unapata mtu akaja amekuja hapo anaingia kwa gari yako anakuambia present bidders. Kwa pesa wanakata commission 18%,
wanatufungia accounts, wanatuharas, tunatembea usiku tunafanya 24 hours ndio upate 500, imagine. Alafu wanatufungia, ukilalamika kidogo wanakufungia account, imagine. Sasa sisi tunauliza, sisi walikuja Kenya kutunyanyaza ama kutuinua? Sisi tunataka watupea haki yetu. Kazi na ile pesa unapata ni ya mafuta peke yake, na mwenye gari anataka pesa yake. Kwa hivyo kitu yenye tunaomba serikali tusikize saa hii tunasema turudi kazi kama utusikizi. Na kitu yenye imetusangaza ni kwa sababu wameita maaskari waweke uzizi kwa kazi yao, hawatushughulikii sisi wenyewe. Pie mar tuk punda mar shikisha mili na euro Orgumayanga kawuono kama jaloch Rogers Ochieng mopuodhi bang' loyo kendo yudo omenda maromo $1,000,000. Tugono mosetimore kuom dwe achiel osekelo loch ne jotugo mathoth makwan omenda duto oselo ochopo $1,300,000. Jaloch nyocha oloyo $50,000 pile ka pile kod $250,000 juma ka juma. Jotuk punda tiyo mana gi $49 kuom tugo ka tugo. Sasa leo ndio tutaka kufanya grand draw. Leo mtu ashinde milioni yake. Namba ndio hiyo sasa hapo. Haya, so to run draw. Piga hiyo draw. Wala la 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 la. Ushaifanya bado moja. Wala la la. Natetemeka. Basi hapa shabiki.com ni yani pesa unapatiana. Kwa hivyo kama uja join please wewe fanya maneno. Namba ndio hiyo hapo sasa unaiona. Bila shaka namba inaanza pale 0 7 4 2 hizo zingine tutawapatia. Alafu inaisha na 988. Kwa hivyo mshindi wetu wa milioni moja ni 0742988 mwisho. Mshindi wetu anaitwa Rogers Ochieng. Huyo ndiye ameshinda grand prize ya 1 million. Tunasema yani hapa mambo ni simple. Ilikuwa tu ni shabiki.com shikisha mili na euro na hiyo mili imeenda. Kwa hivyo bado jackpot bado iko pale. Super jackpot. Yes. 10 million. Over 10 million. Over 10 million. Game ni kama ngapi hapo? 15. Alafu kumbuka pia ukipata 12 bonus. Kuna bonus nono za nguvu. Mag tuke piny Kenya ntiere akere kiki bang' riwruok matao tuke adhula pinje mag Afrika umwegi piny kendo lero ni onge alap manyalo bago tuke mag adhula e rang'iny mag CAF gi FIFA e thurka. Alap makasarani gi mano mar Nyayo nolor mondo mi timnegi gedo, kata kamano puotho maggi pok ochiw. E limbe mare manotimo odiochieng' kawuono e lap Manyayo, jagoro mongiore migawo mar weche tuke Peter Tum olero ni geno nitiere ni bang' dwe achiel gedo Manyayo biro rumo kendo puotho mare biro tim. Nok mar pewe nopuodhi gi CAF biro chuno klab mar Gor Mahia gi mano mar polis bago tukego e pinje mamoko. Frosting of glasses. Otherwise, this is it. The locals are offering quality standard. Just improve the life. We don't have any cause for an alarm. The inspection team were happy that we are on course. Now we have come up with a program that they are going to send to us after the discussions that we had from Friday to yesterday. And in that program, it would be like a checklist on what we've agreed upon so that we have a follow-up periodically as we proceed. And remember, we had closed this place for us to ensure that we are ready for any qualifier matches that we needed to play, for any assignment that CAF will be able to give us. Jaloch mokale tuke mar Copa America Argentina lo kombe margi mar Copa mar 16 bang' lo tim mar Colombia gol achiel kuom nono finals mano bagi alap ma Hard Rock Stadium e boma Florida. Tugono mano chakore bang' diko kuom saa achiel bang' johera mag adhula mane okonyiewo tiko dwaro mondo mi odonji alapno nodhi nyaka dakika mane omedi tok tugono rumo modhi 0-0. Kata kamano Lautaro Martinez noloyo gol mar loch ne tim mar Argentina dakika mar 112 loch ne Argentina kelegi ko tuke 28 ma otim kata ma tim mar Colombia osebedo koloyo.
Kikanye mwantege kidieny mokwongo mar chenro mar many piny Nyakorom Gajuang aneno ka Janet Makosumba kantie Homa Bay kachiel gi Toti Makaburi kantie Molem no bende Jerry Ogido kantie Mikei Migori County kachiel gi Whiteman Bronix Robert wacho kanyo ni en Migori Town gi mama gi Pamela Usati Jena Nyumba kod Jonoth Kabuoch duto ka omos mag Usati Robert Whiteman Nyakorom Gajuang mawako kuom ute bende waseyudo kaka kamano anyisi ni wantie gi kidieny mar yo matwak makama mar chenro mar many piny ka bende aneno ka wendo studio kanyo manyo Eric Okeyo mabende en jalo nyochego Margarita wadeng'o mago motudre kod Nick ma osebedo ka one e pacho kaka yudo ringre e kar puko taka Makware mana hetwak mar ramany piny wadeng'o ni to osebedo nade nyaka sechegi bende sirikal owinjo bed ni ng'iyo weche motendre kod mage to gi angolo mane kayo nyayado ni mage timore kina bende chenro kata karta kama kamano ntiere mana buta tesendo bila weche Margarita chal nade pacho kae twak mwatimo kanyo bang' jaka machuok kende wasebedo gi jaloko mar Olison Ochuka kikidhi mabor waduoge twak mar rameny piny Kupata huu wimbo kama sikiza tune yako, bonyeza *811 *446#. Kumbuka, sikiza na Citizen ndo nyumbani kwa wasanii wote. Miyo makwedo paro maokare keto kiawa kuom puonj koda timbe machon. Abo wacho nu adiera mango. Ng'at machunye tek to chung motegno. Ber ahinya ka ng'ato chung gadier kata kadiera mochung godo no boterelo. To gik musiko timore e ngimane miyo bedo gi kuyo kod penjo mang'eny. En ang'o marach kodi? Penjo ng'ama noketho gimoro amora. Gik mane osebedo kopandi koro fwenyore ayanga. Odiochieng' ma kawuono ni anabro ng'iso Sarabjit gimoro amora. Hera mane en go kuom joode miyo temo umogi gi yore te. Asayo ni kik utim kamae. Kata ka onenore ojaketho. Mak mana ni an abro timo gimoro amora manyalo mondo aler nyinga. Ma en sigand hera. Onge ng'ata ng'ata piny kae manyalo chalo gi Sarabjit. Wan watugoga, wanyieroga, to bende wan wadhaoga. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Nyakwar Ramogi. Bende ing'eyo nonro mar gweng'u? Jakawine manochako ya mulo. Kisumo en kama ne ji biro dwere. Tiati dogo ni biro sumo. Kata mana kaka ne ochakore. Chakruok mar got Ramogi nowuok Uganda. Kaluwore kaka ne Ramogi owuotho. Tich ariyo ka tich ariyo, Millicent Adhiambo. Machiegni e chenro mar ng'e gwenge wakatielo makawuono. Wakelo ni nonro mar gwenge yo Koloni kendo milere nyinge. Chakruok kachiel kod humb gwenge mopogore. Kisumu nowuok kuom nying mar Kisuma. Ei manyaka kaendi, humbe landore kod ang'oa. We wawinj anena. Saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Nyakwar Ramogi. Ne gin ji ma humbgi ne lach. Kane giloso, oganda ne chiko itgi. Bende kama ne gikalie, weche ne dong' matho. Nuna nigo kot kamoro kachacha nogoyo. Asa madwa wacho wache to go kot to jibiro tek. Noero sort out dispute. Kata kamano, oganda osepenjo ni gin kanye. To gitimo ang'o? To mosenindo, anyuola gi paro gi nade? E higni mosekalo ne gin jok ma ideo, to kata mana sigandgi bende ne wuoro. Gisani awuok oko mar manyogi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino magitimo. Riwri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro mar gin kanye. Tich Ang'wen saa 3 otieno. Kik bai. Nyakorom Gajuang wadonjo kidieny mar ariyo mar chenro ni mar ramany piny kama bende wamenyo ni piny ka bende wanyisi go matimore pacho kaka sani twak madunga bende gino mwako dhoga na jo Kenya en ringre ma osebed kae kwanyo taka Makware kadak mukuru kwa njenga county ma Nairobi omiyo dhio masane antiere kod wendo na Eric Okeyo mabende enjalo nyochego Margarita wadwa ng'eyo ni to gin weche mage moluoro tim makama Nyakorom Gajuang mange ko timore to sirikal kata tendo bila
ne gin kanye. Duoko gi duto ang' ne miwa kanyo gi jalonyo ko ngami thuolo moswa. Heri ko imore. Oimore Lydia. Mosa ni kwara Mgajuang kene machiegni ramany piny. Ni Karamogi oimore uru, erokamano kuom bedo koda kawuono. Samoro tamo ng'ato kuma ng'ato chak godo Eric. Weche ma kamagi timore pacho kae to sechego bende wantiere gi sirikal mantiere kaka nitie. Nyiswa ni to ere kaka wagika kama wantiere ni ringre yudo kende kwanyo kagima gini yugi. Ma nyisango kido mar telo mar piny Kenya. Nyiso ni piny owacho ma wan go tich osetamo e yor arita mar jopiny. Nekech mokwongo dwarore mondo wayangi ni ker mar piny noting'o muma mowacho nobiro rito katiba mar Kenya, to en bende e jalno miluongo ni Commander in Chief of the Defence Forces. En bende e jakom mar gimiluongo ni National Security Council mang'iyo arita mar jopiny te. To nyawinjo ka en bende owacho nobuok moloyo gi maiti mosefweny ni yudore kar taka manye oyude gieno. Mak mana wuoro ni to kanyo obuok dosechopo kanyo en owuon. Mon jo Kenya neni adier gini omake kake odwaro ni gineni. Chon kiparo ndalo mane wan gi jatend piny Daniel Arap Moi ne katho kao dhano 10 madhi mbele moingo matin 10 kadhi mbele to ne nyaka wuon piny chop kama gino timore kata ka ne en ajali mar matoka. Omiyo kwanyal bet ni wawacho ni ji otho sani 13 mosegole kar takano. Jomoko nye wacho ni kar takano nye wang'. Ng'ama wang'e onego bed ni sani en scene of crime moseriti ma onge ng'ama nyalo chope. Mondo koro kogai mar okwach kich osiepna Mohamed Amin ka koro wacho ni gitimo nonro ma kata iluongo ni forensic nonro mar science matut, to onego bed ni scene no onge ng'ama ose interfere go. Kanye iwang'e ng'ama nye wang'e, ng'ama nye wang'e ni ang'o manye opando. Aneno kogai kojolo mar polis miluongo ni Kanja owacho no wilo obila te manye ni e Kware police station. Mano makosa nikech owilo gi ogolo gi kanyo tero gi kure kumano tabu achiel ogolo Kware To gin ma ging'e gik matimo. To gin eme ging'e gima timore. Onego bed nowacho nwa niya nobila ka te oselony lao mar sirkal kuomgi itimo negi nonro to gin e od ang'enge. Mane made wawinjo. Ok onyal wacho no wilogi to koni maitigi pod imanyo yot mondo bed ni moko pod ni ei Kware. Dipone nyabedo ranyisi ni koro gilogo lwetgi kendo koro gionge kanyo. Ok ni dipo giselogo lwetgi nikech madhi donjo manyien kidhirgi to gibiro nyisi niya koka biro. Akia gimoro amora. Akia gimoro amora an kore kabiro. To kata Kanja ni owuoyo ka en kure okia kuma Kware no nitie. Onego bed ni wawinje kata en be kuno. Sani waneno Kamin ndiko kalatas. Noyudo jalno moseyie ni en osenego wakeini 42 ni kendo koro okonyo gi nonro. Mon koro ja Kenya opamne Amin itiyo matek ahinya. Yudo jalni e ndalo 3 kende. To samana jalni nego ji 42 ni Amin nodhi wuoth kure gi okwach kich temo telo negi. Negi ne wuoth kure koso tijgi nochung gi ng'a. Kech ok inyalo wacho ni in gi ng'ama nyo nego ji 42 ndalogi jo obila mag polis te nche chamo sara nyaka man Kware ka. Patrol nitie jomichulo gi jomiolo negi matokni gi pesa jo piny mar patrol. Ere kaka ji otho 42.
to kendo iwacho ni ji otho 42 ni ng'ani opimo ni mae kaka nyo nego giga moko nyoromogo e kuonde mag math to kosedhi kodgi matin to negogi. To yudore ka nyithindo matindo tindo Gen Z gi bende molal ikwanyo kotho. Molal ikwanyo kotho. Koro apenji. Japiny koro kia niya. To jomiyude taka gi. Gin be gin na Gen Z moko manyolal. Koro ng'adgi matindo tindo. Koso magie to ng'ama nosemakni emogologi. Koro mae momino ka koro kibaji dhi goyo japiny. To kare koro ng'ama ritowa. Nikech ka koro jalni ng'at achiel kodwa wacho nonego ji 42 nonego gi pile moting' gi kende mong'adgi modhi obolgi kacha. Eric, sama magi timore wayudo ka mane en ogai mar obila Japheth Koome bende ogweyo taka kisewacho ni obila ka bende ogol omi transfer odhi kumachielo. Obila ni bende koro ogai bende koro ogwe taki na meyo koro weche ochacho kendo nitie jok molal. Haki Afrika nitie gi nonro manyiso ni oganda buora kendo mana malong'o kwano malo pod olal poko nyaka wuono to wuok oweyo. Lipo ni ywech manyien mano kanj dhi ywecho maler. Ing'e ni ogai mar polis mora mora nigi arita mar chik mar Kenya. Jatend piny onge gi teko mar gole e apis ka sane pok oromo. But jatend piny e wuon tije sirkal te. Koro pod onyalo luongi mokoni ni koro waneno ka tije ok ber ruok ka ber ti gwenwa tao. Nikech nyolando ni oyie oboke mar gweyo tao mar Medusa Japheth Ntebere Koome mayande nye en ogai mar obila. To kanye en Nyandarua nyoro to koni asetimo lokruok ei polis. Ting'e ni Koome nye en ogai mar polis gi malo ka. Gi dho wagunda Inspector General of Police. Piny ne ka nitie ji adek. Nitie jalupne mochung'ne obila morwako leoni ma blue. Mano iluongo ni Kanja. Kirocho Kanja. Douglas Kirocho Kanja. Nitie mar administration police. Nyi iluonge ni Nur Gabo. Sani kori iluonge ni James Kamau omako kojolo. Kar Kanja kae be sani nitie Eliud Lagat omako kojolo. Kasto nitiere ogai mar okwach kich, jatend okwach kich, Mohamed Amin. Koro adek gi gine buo ogai mang'ongo miluongo ni Inspector General. Koro kanye en ywech manyien adier, to onego be ni jogi onge te mondo wachak manyien. Nikech sani aneno ka koro National Police Service Commission oketo oboke makwayo jogo ma digibed ni olap gi ndong' ne tije ariyo gi. Jatelo mar Kenya Police gi jatelo mar Administration Police. Tarik mogik mar oro oboke mar kwayo en tarik 17 manorucha. To nyiso niya, dako land mar ogai mar polis en bende kaber to nego be ni lande matimne atima interview e lela ma jopiny ne joma dwa tero weche magin go maricho kuome tero kasto eka gi forward gi recommendation margi ne wuon piny kasto iluonge to dhi ochamo muma. Nyiso ni en ywech koni to koni bok en ywech. Nikech ka en ywech maber te wagolo Koome gi jogene gi te tikelo ji manyien. Koro iwilo mana matin tin, igolo ng'ato e GSU, ikelo e Kenya Police. Igolo ng'ato e AP ka ikelo. Igolo ng'ato e Presidential Escort Unit, William Yampoi, manyen jatelo ma Presidential Escort Unit, koro biro bedo Director of Police Operations. Police Operations en laruok gi joma ng'anyo, kiero mayot. Koro wuon piny ogolo ng'ama nyotelo ne joma rite machiegni, omiyo uniform koro dhi chung' ing'ini protesters gi kori deal go nang'o. Mane emana mar Director mar Operations.
Kapok wadhi mabor to kotenre kod wacha bende mar yuto mar ringre ma bende ni wito karta kama kwari. Nyiswa ni to ere chenro kaka dhi e timo nonro makama. Seche moyude ni wayudo ringre makama to ere kaka step gi step ma bende timo mane oni otim nonro kendo yuduoko makare. Mokwongo onego bed ni ikawo ringre idhi timo postmortem kotieki titimo DNA mondo tim identification. Nekech ringre gi moko koro nyosechako kethore. Moko be nyiwacho ni wich opogore go. Chiel moro nyawinjo kowach ni wich nyopogore gi del. Koro ego be ni sani gimed wakete pachwa ahinya en nonro mar science mitime lab moriwo DNA mondo wayud ni to jogi gin ng'a gini. To seche go bende jo Kenya ma johera gi olal bende koro nyalo dhi machiegni mondo gichiw sample mondo sample gi ong'iyane ni to be gin sample ma match gi samples ma DNA osekaw motere chemist mar serikal. Kanye kama onego be ni chake. Kasto jal miwacho ni koro konyi en nyone. Ento onego be nani obila osekawe mondo tere doho mondo doho wach ni tere ane ir dokta mar obwongo mondo ng'ini be pache ler. To mondo luongne okil. Di 90 ewi 100 kiyudo ga joma yie ni nyegi nekogi. To ka wang'o tere doho to chik wacho ni onego miye wakili mare. En gi ratiro mar bedo gi wakili. Koro seche ka inyayudo ka koro kendo dhi okwer ni magi oke kaka nyo wacho. Koro en be onego be ni sechego ka osetere koto wacho kata ni dhi timne nonro mar science mondo timne mental assessment to neni be onyalo chung e doho mondo somne makosa miwachogo. Kasto koro bende timne DNA mondo neni to ringre moyudigi bentie moro ma koke moro yudore ni ne nigo machiegni. Magi kaka itimo nonrogo. Nitie penjo ma bende lurore kae ni nitie gik mane opedhi mane iwacho gi DCI kata okwach kich ni mao gin gik moko mane oyud gik moko masanja mane oyud ni jago ni tiyo gago. Eno ka penjo mathoth en ni to yudo ka moko kuom gin gik ma pacho oganda moko paro ni gin gik manyien ma kore ka ong'iew mondo mi onenre ka gima gin ma koro oyudi kane jago ni tiyo godo. Iparo nade be oganda jo Kenya ni kod ratiro mar chich e yo machal kod mano? Gima timore sani Lydia en ni yie mar japiny gi piny owacho ahinya gi jogo mochung' ne arita kwe kaka obila, yie mar japiny odok piny. Koro chich ng'eny. Ing'eni sani bende koro chik wacho ni obila koro nono gino. Koro kwadwa ni wadonje nonro ahinya matut mar wachgi. To mak mana chich mar japiny ne kare. Nikech obila ok onego chal ni kawuono koro gitiyo matek tok ndalo 3 magiyudo ng'ama koni nyaneko. Kendo ni anego ji 42. Jogi ni kure. Nikech koro jomonegi gi onego be ni wachonwa niya wasewuotho gi jalni mosiemonwa nikech wasenayudo kar taka kacha 13 to kar taka wang'. Pogruok mar 42 gi 13 en chiegni 20 gi wiye. Jomogo gini kanye. Mano kore penjo. Sani onego be ni en koro oyudne matoka iringo kode gobila mondo dhi owach ni mana keto ka, mana keto ka, mana keto ka. Mwanena adier koro wan gi ringre 42 miwacho cha. Jal machal kama koyudi Eric. Ero kengi mwinjo bed ni timo mano ni oganda yudo ratichgi. Ere kaka ratiro chalo na jok ma gin weg jogi. Ratiro winjo bed ni chal nade na jal machal kama. Ratiro ni en niya jok ma ringre gi biro bedo ni gin joheragi ka koro gimanyo ratiro gibiro dhi e doho to gibiro donjo ne piny owacho ne ogai mar polis
to kod Attorney General to kod jalno mochung' ne tero weche doho miluongo ni Director of Public Prosecutions. Koro jogo emidhi idonjo negi to kes koro dhi mbele. Kidwa donjo ne piny owacho to idonjo ne Attorney General, kasto koro ibire jogie. Kisungu moro ntiega ni doctrine of command. Koro inyalo luongo ogai mar police gi nyinge, ogai mar police mane nitie no to gi mantie. Koro inyalo omo Koome be inya duoga ma koro ter, nikech nicho chamo osara mowuok e agulu mar jopiny. To chamo osara to kar mondo rit jopiny to jopiny otho. Nyiso na osara ni ochame e yo makoro bende onego kaune okang' odhi e doho makane jomoko ohero be koro dhi adhiya ni kara osara manyochamo odwoki nikech onge gimotimo. To bende king'iyo history mar ogai mag police gi nyaka nche ne katiba chaki miluongo gigo ni Inspector General, tibro yudo be ni Koome emobede ndalo machuok moloyo. Odhi history kaka ng'amobedo ndalo machuok moloyo e ofisno. Ting'e ni en bende ok nobiro e ofis ayanga. Ok nobiro moro miwacho niya wuon piny nokele akela ni natudora gi commission ochako ka ibro ng'iye. Koro commission otimo ne gimiluongo ni approval kosedonjo e ofis. Ting'e ni bende Japheth Koome ne en Nairobi County Police Commander. Sama ne en commander mar police mar Nairobi, ywak bende mar jopiny e tende bende ne rach. Nobila ne tiyo gi teko gi marach ahinya. Ma jo Kenya mang'eny notero ywak margi ewi Japheth Koome ir migawo miluongo ni IPOA. Koro IPOA kang'iyo mos to gin gi oboke moromo ne tera find Koome ka DPP ni jalni to weche modonjo kuome ne ok oromo mang'eny. Koro aneno ni ok owuok e ofis piyo nikech nok obiro competitively. So wadwa jopiny onego koro rit ni to ogai mar obila madhi donjo manyien en tidhi kele nang'o, be jopiny dhi yudo thuolo mar goye kogno. Eric, nitiere oganda jo Kenya moko mabiro osebedo kod to ka tenre kod gionge kod yie gi piny owacho kendo gichich ni bed ni kelo ng'ato mabandia mondo mi oum ketho moseneno e kita rem bedo kod arita makare kendo nek mar oganda ma koro oyude gi paro nade motenre kod pach jopiny bende koro jomoko nyone chal ka gima iumo kendo ikelo ng'ato moro ma gichich go. Naneno ka mbui kacha gisechako timo nonro kendo gimanyo adier mar jago ni nyiso ni ok gin gi yie ni ma adieri en ng'ama noneno go jogi. Jago mane jatend okwach kichogolo ni jago mewacho noneko ni e ok mane momiya nyisi ni sani jatelo no wacho ni jalni oseyienwa ni noneko. To chik to wacho ni mano kende ok nyal tergo jalni masani kaone kum noseyie. Nyaka wang' odhi e doho masomne gini maler. To chik dwaro ni obila gi kotiyo e bwo Director of Public Prosecutions bro bedo gi file, investigation file motegno manyaka bed ni nitiere gi joneno makonyogi nikech kitero bwana ni e court jo witnesses iluongo gi ni joneno witnesses nyaka bedi mabro romo ma weche gi donjo kanyakla gi weche mobila wacho. Sama wabedo go kodi kae ni to gi chich mar jopiny ni kare nikech ji maundu osetimore mang'eny ahinya Kenya ka mang'eny ahinya ji osenegi nyaka jogo madongo dongo ma pod obila pod nono. To jogi ochak yudgi e Kware ka to
ogai mar polis kojolo osewilo obila ka osegolo gi otero gi kuonde moko poko mak gikonyre gi nonro to giyudo ng'ama koro koni ya na useyudo adi 9 jogi nanego 42 tono gi chijno ni kare ng'ata mang'iyo pattern ma gini wuok go e sama ng'anyo bende nye wuok e ng'anyo ka nyithindo gi lal mokiyudo e pi mokiyudo e mochari mokiyudo kamoro amora koro ikia ni to jogi to kata nyithindo ka moko ka nyineno wachore ni otho e pi ochalo ng'amonimo to kodhi obare tiyudo ka nyen gi hinyruok moko nyiso ni hinyruok ni oket kuome e kodhi obole ang'owa dhi obole e pi mon koro wuog ni tho mare owuok gi nimo to dhi bedo ni en ng'ama nyose hinyore chuth maonge kaka nye nyalo yudore kanye e pi kanyo. Nya neno rawera moro matin ma en ker mar nyithindo matiegore e Kenya School of Law manye wacho ni en nokawe e dalane Ongata Rongai kakoro nofwenyo koyawo wang'e to yudo ni en but dam moro yo Murang'a. Koro emomine na nyisi ni sani obila nigi tich matek mar duoko chia gi yie mar jopiny e tijgi kiwacho ni gin jogo matiyo na jopiny te gi Kiswahili utumishi kwa wote koro nyaka ang' gichak gi miluongo ni sensitization mayie mar jopiny duogi na dier kaneno obila to kata gacha ema okethore tanyalo chungo obila ni gacha okethore ndara ka konya uru kata alalo tieno da chung gari koro yie mar japiny gi gobila dok piny mapiyo miwuoro gi ng'wech machalo ng'wech mar malaika. Wachore ni jago ino chako neko 2022 nyaka 2024 jogo mabende oneno wechegi mano chopo kama ikwanye ringregi wacho ni ringregi pod gi nyien ok gin gik moko machon ahinya ma keto penjo mane ne sirikal manyiso ang'o Eric? Iga 2022 pod ne wan gobila pod ne wan gi piny owacho be piny owacho masani ni obiro iga 2022 dwe mar 9 koro miyo ne entie sama iwacho ni jogi nochak neg ndalogo onego be ni same bede an ogai mar okwach kich deo karikni wacho ne jopiny ni aseyudo jalni dakao thuolo na manone jalni maber mayud ni to kani chako tij neko ni higa 2022 ni neko tibolo gi kure to wadhiye wayudgi nono to dhi chalo wach manyicho timore Mombasa kendo malich miluongo ni Shakahola cha ong'ene en be pod en e pach jopiny dongi nyalo paro wach Shakahola Shakahola be obira bira ka makoro niyo ni ji iluongo kacha to kaka gidhicha ok giduogi kaka gidhicha ok giduogi Shakahola no be en ben mana e Kenya ben nago bila oluore kanyo michulo pesa nagi usuch jopiny koro mineno aneno penjo ni no dhira e kumidwa penya to ana wuon kaka jalno molonye weche be ayie piyo piyo ni sani obila nigi kes moromo makoter e doho to jalni idhi twe okanyal yie gi mano maendi en iluonge nang'o cha gi kisungu quick fix en gimoro ma almost odwa chalo diversionary gimo ma bro miyo pach jopiny wacho ni oyud jalcha to sami yude ni dak ne geng'e gini nikech obila nigi yore mang'eny mane ginyalo nono go gini ma giyud piyo
Jalni wacho ni nitiere wakeini gi moko noromego e kuonde mag math, kuonde mag mor. Kuonde mag math gi mor gi be pod obila dhiyega. Kinono kaka obila tiyo gin gi moko marwako lewni mag raia, oyienegi dhi kuondego gi ng'ichi. To Kware kacha, pod wadok kodi e Kware police station. Koro onego bed nobila ka. Koro ka anono obila manyien ni e Kware ni, iwile itere Papo Nditi dalawa kacha. Kasto koro jo Papo Nditi winjo ni machacha nye jatelo ma Kware. To gin gi tabu moro, yie bentie, yie orumo. Omiyo onego bed ni wacho ni jogi gin oseng'ad omak gikonyo gi nonro. Nikech monde gikony mwang'ini to jogi nobolgi e kar taka kae, karang'o. To bilagi ne gin kure, to gibiro tarik adi. To nche gitiyoga ka gidhi kon mane gi kon mane. To koso nitie moko madipoka nomaki gindike buk to dhi olal. En nonro mok nya kao ndalo adek miwach ni iseyudo jalno in go. Waneno ka rawera nowuok kendo owacho gi dhoge ni oyie ni en nonego nyidendi. To kwang'iyo Mashaka Hola neno kikawogi akawa tikogi. To Makware no kawogi kendo pogi ka gima ne nitiere gimoro kata nonro moro mane item lalago mondo kik yudre mayot. Eric. Wacho rawera ni noneko. Anyalo nyisi ni kodhi e doho tibiro winjo ka duoko ne biro pogore gi duoko mawuok kawuono ni. Nikech en gi seche me obila wuoyo kode ni, oonge gokil. To chik wacho ni ng'ata ng'ata midwa yawne makosa e doho e yor nek. Chik wacho ni nyako bed ni en gokil. Makata ka en ng'ama nueng'o ne ni piny ma ok nyal yudo okil, to sirkal ema nyaka miye okil. To okil bro biro to wacho ni watere ane odhi onon wiye, koseyud ka wiye ber to kinde bro wuoyo kode to mede paro. To kapar ka duoko mobro chiwe doho bro winjore gi doho ni. Emomiyo an gi to ni ok en kes mokwongo ing'e ni jatelo mar obila ni osiepna miluongo ni Mohamed Amin ni. Find ni en ok onyal tere doho. Find ni en odhi tero ir ng'amiluongo ni Director of Public Prosecutions Renson Ing'onga. Nyomiye ndalo 21. Ndalo ge 21 gapani koko tiyo ga dek. Oyude kare miwuoro. Koro oro file kucho. To joka dhi nono to gikone ma ka pok ing'iyo maber. Kata ka dogi non kati chaki duoknwa file. Be ginyalo oro koro achiel kuomgi odhi kobila kucho olos find no kodgi. Kasto tok kanyo to giduokone eka itero bwana ni doho. Omiyo aneno ni jatelo ni odwa rikni ahinya e biro oko ne piny owacho. Ok ne piny owacho, ne japiny. Odwa rikni biro ne japiny ka gima oseyuda gini ma en koro en gi janek, koro waonge janek moro. Nikech bende ka ipenja to tekna mondo ayie ni ng'at achiel ni en wakeini 42 gi. Onega kende mong'ad matindo mochako lor motwe gunia motwe maber modhi obol kucho. Notiyo gi jomage. Ere ng'ama nonene. To nodhiga ka pile makata sama odhi ni onge ng'a nene. To en bende tijni otiyo kende onge ng'ama okonyorego. Magi penjo man gadier ni japiny bro bedo ni penjore, japiny machiegni gi mbui bro oro ni penjogo wang' ni negi ka. To kata kumodake bende jirende samoro nyalo winje ka ng'ati inego. Jirende bende tinde koneno to. Nikech tinde yudo ka ndalo moko ka nche nitie weche mang'eny mag ni dhano dhi e ute jot mag dakika matin miluongo ni Airbnb gi wakeini matindo mati obiro gi. To kiny tiyudo ni
ngimagi olal. Nye wachno nye odwa bedo mang'eny sani kendo koro odok piny ok wawinje ruok to nyalo chich. Omiya koni ni jatelo mar public prosecutions cha mang'adoga tero kesi e doho cha, an gadier ni penjoge e file ni dhi bedo mang'eny miwuoro mokapar ni file onyalo romogo kiny mowach ni ter wuoyi ni e doho. Kwatieko Eric, obila winjo bedo ni timo ang'o mondo mi oduogi e yie nikech nyaka koro giti gi oganda jo Kenya, ng'ato ka rito nyaka ibed gi yie no dhi riti maber kendo dhi neno ni arita mar obedo makare to nyaka sege nyano no ka oganda jo Kenya ose wito yie mane gen go kuom oganda kuom obila nyaka kuom DCI. Winjo gi timo ang'o mar duogo yie ma kamae? Mokwongo jopiny onego ne ka okine ka nye wan gi yor ng'anyo ni nye nitiere nyaka obila moko ma nye inena nena ko mbui omako ineno ni mato ng'ane. Yie mar japiny bro duogo kone ko obila ma nye ineno kogoji magina koni kod koni gi kata manyo hinyo ratich jalno ma nye ng'anyo koting'o mana pi kata gi kitamba mar handkerchief kata kitamba moting'o rangi mar bendera mar Kenya. Okawonegi okang' motergi e doho. Kendo japiny bro na bedo gi yie gi chia mar wuon piny e wach ni ka migawo mar arita kweni odonje gi yuech moyweyo ng'ata. Nikech kidonjo e migawo mar arita kwe ka nye wantiere gi jatend migawo miluongo ni Profesa Kithure Kindiki. King'iyo structure mar sirkal en policy holder and you know political leader mar ministry. E sirkal nitiega gimoro miluongo ni authorized officer and accounting officer. Koro authorized officer en jalno mochung' ne jotich te e department no. To accounting officer en jalno mochung' ne omenda te e department no. Kawuono authorized officer gi accounting officer e migepe sirkal en jagoro mongirore. Kawuono aneno ka nyaka nyithindo moko ng'anyo karachuonyo Kindu Bay. Nachiel kuom rowere manyonegi Denzel Omondi wuok karachuonyo. Aneno nyithindo ge ng'anyo mamuole yo karachuonyo kucho. Wan gi jagoro mongirore mar arita kwe ma bende wuok e pinywa mar onagi wuok e karachuonyo. Koro chopo kama koro iwacho ni there must be responsibility, there must be consequences. Jopiny dwa neno overhaul mar security sector. Nyise golo minister PS ni kure, ogai mar police odhi, to jolup ne odong' te. Koro japiny bro na mor ka jogi owuok te, ochak manyien, to jomogol gi be ok ogol gi agola ni gin dala wachak waromo kodgi. Oyawne gi file, gin e court. Mane ka japiny bro chako duoko yiene mos. Ok en yie moselal alanda. Ok inyal duoke gi ndala ariyo. Nyaka kori doya mos. Obro na duogo mos ka japiny neno kaka obila mos. Kaka japiny neno ko obila donjo irgi go kodgi mbaka nikech bedo obila gi. Gin na owetewa, gin na nyiminewa. Liete ga ruse gi keny te warome kodgi. Macha wuod ng'ane mobila cha. Macha nyar ng'ane mobila cha. To sa ng'anyo ka to umo wang'e, to umo dhoge, tarungu gi magina ochomi go ter. Ni neno moro ka ywak ka koro yudo ka owadgi emosenindo piny. Koro mago emomiyo nawacho ni yie ok biduogo gi ndalo achiel. But yie onego wuogi ni waneno ka wuon piny ochako adier.
gi yuech mondo yue jogo te manye ni apis. Erokamano nya Eric Nyakor Mugajong mano kanyo en Eric Okeyo majalo nyochik magarita ka bende watamono mag mutendre kod arita e pacho kanya kinde bende koro sebed kiedo ringre e taka makware en twak ma bende ok bichung sani kende Ramogi TV amedo dhi mbele gi twak makamagi chenro mopogore mar nyiso jopiny adieri kutendre gi weche makamagi. Erokamano nya Eric kuom thuolo mari koro Gajong warom kono sa deke wang e chenro mar Ohimore. Nyinga Lydia Okeyo riti masane. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya.